ing'eno nagi pinywa masani wawachne gimoro achiel. Wacho ni dhano mer to kia style ma dhano mergo. Uneno ga ni joma kwang kata moko mago koko ni onge ni kori wacho ni ng'ane omer sana. Wacho gimukia. Uwe gimukia kendo uwe gimukia sana. Ng'ama goni onge mano ng'ama ok omer. Ng'ama wuotho kach ma samoro gore piny mano ng'ama ok omer, ng'ano wito network. Koro kidwa fwenyo ni ng'ato mer, kaka irange idwa wacho ni ng'ani omer. Samoro udhi karu mubudhe cha, uchame amundu, uchamer, ugo mbaka, jodala ugo mbaka. Chamo giyo, chamo. Andi odonje wich. Ibiro yudo ka ng'ama omer mung'e no mer maber. Koro kong'o were gi madho kong'ono, ukaw chupa mar kong'o. Ochako somo ingredients molos go kong'o. Mano ng'ama omer. Sama pach ng'ato we kong'o mo madho mo koro kaw chupa mondo odwa ng'e ni gini to lose. Koro ing'e ni wiyo wil, gini ong'eng'e oting'o. Ochamo gireni, owe mano ng'e ni ng'ama omer, onge gimoparo. Onge gimoparo flat. Namba 2. Ng'eni ba ma jogi methegi kon moch bethegi samoro yudo ka nitie wita. Ineno ka nitie wita moro ma be sienda ne opare matin. Obukore wita makata ineno kodhere ng'ama wiye tiyo ma pod wang'e ler. Obukore ni koro neno ni wita no nigi mano ng'ama omer werigo. Kik ichandi gi ng'ano. To ko ng'ama nyako ibiro winjo kowuoyo gik mang'eny mara kia notedo kune. Ing'e ni adhis nyar ng'ane to ne pok otedo. Oloso kwano kuon mosetedo kuon mano we nyithinde. In ing'e maber ni nya gweng'u pok notedo. Mano ng'ama omer, mano mbaka makiko kode. Manye kata ubi tere ot. Mano ng'ama werigo. Dichuo koro be. Ibiro yudo kosiko mani kia ni title deed mara plode en go kanye wapi. Ing'e wuod joko nyang' mariemba pigo cha maber, mabor riemba pigo ng'ato. Ogo mbaka mtoka makata kakiolo loan mar probox mokia. Mano werigo, mano ng'ama omer, we gogo mbaka. Osiepa kong'o mago ji yo mopogore. Kata ka en e ot, kamugo e mbaka samoro nuome ot kanyo makoro bedo. Ibiro neno nikech nyithindwa manyirigi. Gito gero dhiga tok ot to gitimo gimoro. Nyathi manyako chungo kamumethe to kaw besen oyoke lachne bar. Siepe mano ng'ama omer. We kwacho uru joma go koko. Jakong'o en ng'ama komer ma konindo kucho mano ok ng'ama omer. Obiro licho gik maonge. Koro nyaka ing'e ng'ama omer gi ng'ama ok omer. Gweg pimo wiwa. Koro mago ranyisi mag joma omer.